ondiko barua officially ka giwacho ni gin koro gidwaro wuok e Azimio. So mano ema wanyalo wacho with authenticity. Modong' gi pod gin rumors. So Eugene wacho ni gipango kaka DAPK. Kapok ochopo kama gindike officially ne Register of Political Parties, to mano koro pod en wacha. Wiper bende kamano. But a position mar ODM, okane ka ODM nigi luoro mora about Wiper, DAPK kata parties moko gi kawuok. ODM bro wuok kagi amua ni gidwa wuok e Azimio, gibro wuok e sagi. Onyalo bet kawuono, onyalo bet kiny, kata sasa magineno ni sani koro kaka ODM we have a new path to chart. Nikech ODM party mang'ongo. Ei parties manie parliament sani kagi. Kopogore gi KANU, ODM e party kendo koro manigi higni mang'eny ei kanyo. So okaneka en wach ma unique ahinya. Wamalwa Eugene kaka jatend DAPK, the question maduong' ma japiny nyalo penjore ni en gi influence marom nade ei party neno, to en gi influence marom, party neno nigi influence marom nade kuom voters ma Kenya ka. Mane penjo maduong'. Wiper wang'eyo the reach mar influence gi. Mak mana ni the question is, begin gi some influence ma credible outside the combination. Mago e penjo monengo be ni chando chuny Kalonzo. Koro mana kako kendo wacho, yes, Kalonzo ng'ama wasebet godo. Penjo maduong' monengo gi penjre kaka jo Wiper sani en ni ere kaka dang gi reach further than combination. Nikech ODM kato bedo ni jomoko nyalo gombo luongo ODM ni chama mar joluo, but the truth is out there and everybody knows. Ka idhi Kakamega tibiro yudo ka ODM nigi influence maduong' moingo party mora Kenya ka, including the reigning champion UDA. ODM nigi influence maduong' e region mar Western moingo UDA. Kidhi e coastal region, ODM nigi influence maduong' moingo the ruling party. Kidhi e Masailand inyalo yudo ka gin 50-50 kata samoro ODM nigi slight majority. Kibire capital city, you might find out ni ODM nigi wabunge mang'eny moingo UDA ei Nairobi, and that is the capital city manyiso face of Kenya. So kata ng'ato bede kona matem wacho, matem dhiro ODM to fix ODM as a Luo party, the truth is saying a separate thing and a different thing. Mae gimonengo chand chuny Wamalwa ni how far is DAPK reach outside the Trans Nzoia county? Sure. Well, Kalonzo on the other side, onengo penjre the same question. Reach mar Wiper outside the combination, chal nade. Kopogore ge Farah Maalim, who else do we have where? Maybe woman rep in Kisii, kaka Doris, Honorable Doris Donya. But how influential is that? Bengi potential mar kelo a chunk mar the Kisii vote into the Wiper party. Mage gik monengo bed ni gipenjore to ging'iyo ni kawariwo magi be wan gi chance, a fair chance mar competing with the current president in the next election. Esamwa wuoyo ni Joyce, unfortunately chalni ODM ni e both sirikal and opposition. Chalni ODM ema control opposition to control be sirikal koni. Nikech sirikal be sani kata kinda gini ineno ka oketo wang' matek. Gimene kuma ginyalo dhiye maonge ODM sani onge. Trust me. Kaka nyo gisegusa Murima no bende. Gimbe koro gimana na gitimo ODM ema nyaka gi console. Ni to watimuru nang'o. So ODM right now ema chalo joma run sirikal to run opposition. So onge gimoro manyalo kelo buok. Ka Eugene wacho ni wan gi DAPK wawuok, Kalonzo wacho ni wan gi DAPK wawuok, onge buok kanyo. Jo ODM ongirore sirikal to gingirore opposition. Mano bende makela e penjo machielo. Bende opposition osebedo ka timo tije adiera madwarore pacho kae mar keto sirikal tesre Odede kapod antiere kuomi. Nikech ncha waneno ka jotelo mago ma keto sirikal tesre kotelnegi mana kod Kalonzo Musyoka Onogo kaachiel kod Eugene Wamalo ne gikwedo wach mar sirikal mano mar temo duoko moko kuom fuondi mane nitiere chiko omenda ma 2024 manodhi choko ka giwacho ni biro bedo ka hinyo jopiny kod weche mag osuru. Kata kamano kata ODM Onogo kopogore